Chini kino nyakora mogi bangu kiwe wadhi nyime. Piny Kenya oriwore kod piny mangima hingo chakruok mar ndalo 16 mar jiwo ng'eyo ewi kethruok mar ratiro mag oganda kod thiro lwenje mag udi gi kit chwech ahinya e ngima joma mine kod jogo mang'aw. Thor wach ma higani en mar tiyo kanyakla kendo thiro lwenje majuko joma mine kod joma nyiri e mbui kaka okang' mar duoko chien lwenje majuko mine e mbui kod keto mbui manyangafu ne oganda duto. Cynthia Nyango noluwo ripodni kendo omiyo wagoyo machalo kama. Tarik 25 dwe mar 11 higa ka higa nyiso chakruok ayanga mar ndalo 16 mar keto ng'eyo ewi rochruok ratiro mag oganda ahinya to e thiro lwenje mahinyo juko kit chwech e kinde mopogore opogore. Kata obedo ni kedo kod lwenje makamagi osebed ka itimo kuom kinde, e odiechieng' mokwongo mar ndalo 16 mar higani, luoro pod nitiere ni joma mine hinyo roch ratichgi ahinya kokalo e bwo kitiyo kod tipo mar dugi ma ikeyo e mbui. Oriti kiselonyori du kogoyi picha. Kosegoyi picha, king'oni ngweke siasa ka, picha ni oseket oko. Joma chuo to osego dugi pile kata moro nogo tuge koyo meruko ni ma deputy governor. Eto madeno ji wacho mana ni ma ng'ama sawa kabisa. Lwenje makamagi bende ywak nitiere ni itiyogo e thiro chia mar joma mine paw siasa magi e kinde ni nenore makelo luoro e chuny joma mine mako lemo mag telo ma pacho ka. Nitie jok mobedo abeda marito ga ni giwinjo ka ng'ama miyo kata ng'ama nyake mowuoyo to senyisi ni in kianwa nindo kodi kure, kianwa timore kodi nade. Koro ing'e ni joma mine nikech kaka wan raised, kaka jonyuol oginewa oraiswa, joma mine oluoro gik ma mieno nyingegi. Linet Amolo ma en jatatije mar riwruok mong'ere kaka The Empowerment Relief and Inclusion Agenda kata TERIA lero ni timbe thiro joma mine mbui bende sani nenore jaro dend joma mine magikoni kelo luoro e chuny mine matiyo kod mbui magikone duoko chien chia margi. Iboyudo ni samoro mama moro dwaro kata chung', wach kata ni en koro political space, idwa yanyi kaka iduong' kiane kaka tiende ne obam. Tionge proof ni ng'ani jakuo. Ang'o momiyo iwacho no jakuo? Ayany makelo wich kuot en gima onego bed outlawed. Olero ni timbe makamagi hinyo mine kod joma nyiri e yore ngima mag paro, yore timo ohala, duoko chien tudruok mine kod joma chuo, kendo kelo luoro e chunygi e kinde matwak oketi e mbui e yore mag bero ngima oganda. Ohinyo gi psychologically, ohinyo gi emotionally, ohinyo gi nyaka economically, nikech samoro ka debed ni in ng'at matimo kata ohandi moro, yudo ka koro ng'ato mich makata koro ohala no be samoro koro weyo, odhi opondo kamoro mondo obed oringo ne jopiny, opondo. Jaod bura ma Suba North Milly Mabona okwayo oganda mondo par nyadiriyo kapok gichwalo pachgi e mbui ahinya to mago madipoka okelo dang'ni mag paro kata ketho ngima joma mine kod nyiri. Wabede uru joma sensitive e mbui ka. Kik watho wuoya gik maketho nying ji mahinyo ngima ng'ato. Nitie jok mosekata dere nikech gik motimgi. To seche moko inya paro ni ng'ato kata kodere ochuni ang'o. Gik bila gigo kelo kuong' e ngima ng'ato. Ndalo 16 mag activism gi anyalo nyiso jowani kik wabed jok ma diro ayany ne jowetewa e mbui. Ok en gima ni kare kendo wadimbre e tiyo gi gimino ni AI, especially jendewa matindo. But maduong' moloyo wati gi social media responsibly, wati gi technology moyudo responsibly, wabed jomoluoro jowetegi to bed jomoherore. Joma chuo bende okwa mondo bede opara manyime siro joma mine kendo ne ni ponono ng'ato iketho nyinge, ijare kata itiyo kod tipo mage yore moko winjore, to gikonye goyo lipot ne obila kod konyo joma oyudo chandruok mondo yud sir mar hocho. Beduru joma beyo, kik ubed jok ma une muludho mine, to mine wabed jok ma support mine wetewa. Kineno kama mawadu bedo bullied, kik ibed part of it. Go kata for counseling, samoro nikech gik moko inago iyudo ka samoro affect ng'ato marach, ma kok idhi for therapy, tinyala bedo ng'at moro mabe bang' manoto en mana ng'at miyiko. Cynthia Nyango, Ramogi TV, Nairobi.